Kaunti ma Mombasa noloso ahinya nyako tenre kod biro mano mar dago ohala e counties. Gin gineno yo machal nade? Nyinga Millicent Odhiambo. Aja siasa mungiro dala mar Mombasa County. Weche mag industrial parks gin weche ma osebedo ka wan go e paro to apenjre ni to mano bedo launch gi pesa mano ketenge mar gere gi mar tieke gi intention mar ni mondo kony vijana. Pok waneno kuma gino nochakre kendo kata kaka nodhi orumo. Higni giduto be ok wuoye. Be kichaki ng'iyo finance bills to kinyal trace yore maber. Ochalo mana gima nyisore ni nosetiek lose. Tadieri makende ni pok otiek lose, kuma intie be onge ng'ama ong'eyo. So maybe nitie gimiluongo ni invisible industrial parks, maybe. But adieri en ni wach industrial parks to wach machendo monego ng'e wachne. Idea ne ber, to idea ne en idea mano dhi okwany kumoro nono. Wan jokwany gik moko. To kwasekwanyo gimoro to implementation mondo okete olure gi dwaro mag jo Kenya moromre gi kaka pachwa gi kiwango ma wantiere kendo koro dhi tamore. Nikech kisidhi kwanyo idea moro, paro moro kumoro nono to kidomesticate mondo fit gine ochop dwaro maru kaka jopinyno. To en gima ok nyal losore nikech process no ok obedo process maber. To mano kitwa jo Kenya. Waneno gik moko oko, waneno kata gine BRT luongo ni BRT. Molos nyaka ndara, molos nyaka to onge. Gina gik ma ng'ato dhi oko iluongo ni benchmarking. Iluongo ni benchmarking kande. To dhi oko to no dhi e benchmarking go to duogo to neno ni gini nyalore to kare pok otimo planning moromo nyaka gikone. Waneno ka education systems chandowa kae. Pik gik manoko tikelo okidomesticate fast miket ne plan moromo kode. An maneno shida gi industrial park. Ne en gima ber kabisa. To kokete yo manyalo lingana gi dwaro mar jo Kenya. E yo minyalo ti kode gi jo Kenya. Man go e Kenya kae ni wamiyo jogi pesa mang'eny. Magima gitim go gikia. Koro githo witi awita nikech kaka giwite no e kaka pod gigolo kuomwa mang'eny. Omiyo ok gine pek mar pesa magilalo. To kendo gima litna kabisa en ni pesa ni ng'eny gi ineno ka konyo dhano at an individual level. Joma tiyo organizations go, institutions ma manage gigo, ema kinyi neno ka nigi V8, kinyi neno kogero gorofa, kinyi neno family otero Dubai, kinyi neno nyithindo tere international school. To jo Kenya mushuru gi igolo kuomgi tineno ka dhi piny kimaisha makata chiemo mar odiochieng' achiel dwa tamogi. To gin ema pesa ni igolo kuomgi mondo losgo gik maonge go. Aito individuals malo kucha ema winjo bergi kendo giwinjo ber adieri. Ng'ani Daniel Adema Peter, an jadak ma Kisauni. Kadwa wuoyo wach industrial park ma osebedo ka gine timore Mombasa kae. An kaka japiny, especially an kaka japiny. Gini wasewinje to pod ngozi madwa timo giwi mondo migi wuothi magi contact jopiny malong'o onge. Magi gik miyudo ka corruption kuongo chakore gago mokwongo. Emomiyo gini ok gidwa ni gipedha ayanga mondo migi gini. Yande gituo ni industrial park ni gidwa ni gitere area mar jomu malo kojacha. To konero be pok waneno kata nini mosetimore, be onge kata chenro mare kata mare gere mosetimore. En gima iwinja muche kanyo to kale, en iwinja muche kalo to kanyo. Koro an magi gik machalo kamani an apinge serious nikech wan kaka jodak ma Mombasa. Onge kata viongozi wa mora kata ma wan go e constituency level.
onge miseyudo kata noketo oluongo jopiny moketo piny olero negi gik machalo kamagie. Gin gik ma giwacho wacha e giwuon kunoero. Giwuodo aguda pachgi giwuon. Ok gidwa ni gipedhe ni jopiny gini ayanga e gini. Omiyo gima chalo kamae, ka gikete open kendo ka gino ochakore magedo ochakore to well and good, nikech mago gik ma kochakore to nyalo employ vijende mang'eny, kaka koro post marwa ma ineno ka vijende osomo to onge tije, gitiyo mana tich ng'ado ji. Koro gik ma kamagi kotimore ni gin giriere adiera ayanga, to gin gik manyalo konyo ji, lakini gin gik ni ibiro yudo mana ni manruok gi kamaniero to kuma gidhiye malong'o dok gini. En mana gimitengo ni chamo pes jopiny. Mana kamanya koronga jong paro mopogore opogore